Ai. Man to koro dwani mondo chi chunya nango kala ma dwani mondo lama ba. Baro wiya. Ichidu chu. Ya ko baja yalo. Ago niro kamano kisani piny sano se loko lando sani en pinyo di muro. To ke sani koro pinyo gi kuteno wada ni mondo koro ayula wango kawa. Tiwachi mabendi gi mora midwa ni mondo tim nyaka kete mbele ni mokwongo. Sani koro gik sa mani wachi maber. Ni ai Adam kodao gini padre badne gini timango. Gini pong kuoyo. Oke makora dwani mondo miatim ni ai joba. Ye bode me ya gini imi ya paro batut. Mar bedo gi nyarombo ni man kan. To kine michwe o ini mingewa kaka ringre wa. Sani koro e ogiksa. Adwani ye mondo mi tem na maber. Para mang'eny ma debedi goloko. Tada ni mondo mi ateko maber. Dike chini ng'eyo maber pura. Mi ateko mar mi ateko mar Job. Mi ateko mar kwe satan kocha kenda kwe satan koni. Kasa dhimbe. Dong biro bedo maber. Ana kwe mana nyithindo kalweta ka. To mano kotimore bdo kako ni maero komano. Kora kwe gimano gini kapok atimo gimoro. Yie mondo mi tele chiemo madwa kaoni. Yapi gi ng'wono ni. Hallelujah. Hey. Mama medwa ni mondo tim. Pastor ni sema bear. Isane. Hello. Pastor Mosa inya kuom chandi en pinyo tieno sane. Yamba gocho ni mondo mi adwa mana mondo mi anyisi yonyiza nigi mora madwa timo nyaka kuonga pimni. Koro gik sasani okoro wadwa ni mondo wanindi e pinyo tieno. Tingi ang'eno tieno bende bor gi ng'ama chuo. Odi wuor bor gi ng'ama de chuo moserio ne kech ndalo mang'eny. Ema kora kwai ka mondo iginene. Imedwa meda lam kono. Kinywa na nerecha. Iwacho nango. Nigi katim gimora mora. Ang'e maber ni kiny to en odera. Kiny en chieng' odera. An kaki wacho no onge gimora mora matimo. Natimo ang'o? Warwak lepa. Mano kima kaponi dhakono wuonda ni mule kata mulu nono. We kata luti imule kata mulu nono. Mano kata mituto miso riebie. Kikponi jachin kwali. Kikponi jachin kwali. Kendo mano in fact mano wach mokanya discuss kodi sani kina goch niki. Sani tiki kima important mangi mu makar ka kina goch niki. Sawa. Mtosha kendo jaka nyocha se tuje maberi. Kuka mama natoka mama. Kor kama man tumi mabede nyocha se wacho gi chunya ni abro lemo mondo duto luare lweta. En koko no dwa ni mondo utegre. Otegre kare man. Ase keto ne kanyo seria mako muomo. Ne yie ni kare seria biti. Natie be kanisa kabisa. Asu to ngi mino no kanyo ero ka walimo. An gima pastor ichoka nyakalo. Isa maber na rwak lepa. Kika tem kata na mulo kata mimi weleweta. Anende kinye no dira makopone adhiye kanisa kopona gak. Mano kata mana rock ti. Kanyal bedo ni koro ni na dhiyo dira. Tembe modwa ni mondo luora go ka tembe modwa no luora go ni kinya dhiye odira ka gakno. Ang'o matimi? Dakika nindo ka yung yokoni. Hawo ga kodi. Ang'o matimi? Ang'o matima man? Dakika nindo ka yung yokoni. Ochuno ni wiya nyaka ng'i kono. To koni donge wiyo tanda. Kwani kono koro king'iyo to omaanisha ang'o? Pastor ng'isi nang'o koro? Mada.
Kani biro tedo ka. Ni biro ni nyaka wi wang'ire kanya chiel. Dhoga ok nyang ng'iyore gi dhogi. Ibaro ya nind kinindo. Timbe maricho mane ni TV ma ng'ato nindo ka wiye ginene otedore butu miyo kama. Siwezi. Baro ya nind. Nakia gima nabiro amuka. Omi. Hey baba. Tukawuono di we madhot no. Ano mi no to kingeni sani eno duchi miyo chabe koko wuok onego beni ko wuok to loro dhok. Tang'eni nitie miyo man. Peres. Mama ne chaya we dhot nono moko loro yawa. Nyathino osebiro bwana. Sani uditie ka sani ko wasedak ka ndalo mang'eny olich. To dak iseluonga. Sani wasebedo ka ndalo mang'eny olich bwana. Tapenj. Owuok odhi nyiewo ginene. Odhi nyiewo gine oko ka. To dak nyocha isenyisa. Odhi duka. Odhi nyiewo chiemo. To dak nyocha iseluonga ng'e wen. Ok ming'eni gimoro osetima ka uguro men. Weri kata gi wach men. Gimoro machanda ka wachadi. Kata pasta pok apimone. Pimna. Uguro men. Lisasi. Lisasi otima. Lisasi omako tiendi. Lisasi omako tiendi. Yeni pentira. Lisasi mara okti. Hey! Makata kok mayuatiriga. Kok mayuatiriga. Iwacho ni kikok magina. Mayuatiriga. Kikok magina. Kora dwadi monda muochi. Tuburwe babuolore. Kao mona muocho cha. Durwe babuolore. Ao mona muocho cha. Backfire. Where you backfire? Koso ilgi magina. Watching backfire. Watching the backfire. Ibe backfire. Kao mona muocho cha. Backfire. Kao mona muocho marareyo. Backfire. Dong chuna kora nindo mana kawiyo ng'iyo konto. To koso ulgi sesi ni machon mani chuo lieche game park. Bendo chako dhiere guro bende. Kagocho ne pasta. Wacho jende keni. Gima chak dhiera. Kagocho ne. Nonyisa maber niya. Ing'eno nyathi odira. Anyathi kanisa. Almituto misa mok nyal kalo kata matin. Mana dier. Ok nyal kalo chik Jehova. Mana dier. Ok nyal kalo chik wuora. Mana dier. Nyaka folo. Dong nyaka folo. Aneno ka chunyi be. To jisa maber ni winjo. Nyaki folo chik kanisa. Kora goni simu guti. Nonyisa ni gimora mora mado atimo nyaka tima ng'o. Achwade wach. Nyocha nyisi ni weri gi pastor. We apim. Koro kagocho ne. To nyisa ni kikatima ng'o. Kikatem kata na mulo mama no bilweta. Ni kiny en Saturday, kiny en odira. To mano be naduoga yiego ni chieng' odira. Ok onego be kata ni golo lewni minendo. To inego ne mesibu chieng' odira. To kamana winjo ka dwani mondo mi agire ne bede to koro ka bede da bedo to. Ok ing'eni gimoro amora be nyaka igwedhi. Kata mana chiemo michamo nyaka ilem koketemo. To be chieng' moro dikwali e mulo kata nyathini, kikwalo mulo nyathino iwinjo kifilna. Kikwalo mule. We kapok iwuoyo gi pasa kikwala mule. Ng'eni kani ko wacho. Wabedi pa. Madongo tanda. Madongo tanda. Mautanda. Sama kwala mule ne mule pap. Tire. Sitima. Kenda winjo sano mama no more serious. Winjo ka gik moko wa from top to bottom to top. Koro denda niya. Baby, you dey miss me. Baby, you dey miss me. To kako kawo mo ka pull to head. Backfire. Koro wi. Mani mumi unakuli ni usiep wiki makoti. Enu usiep ma umepakwa buluba. Umepakwa jeni. Ani nyalo konyo budo mera. Konyo na mafuta juu. Ayie kata ka pesa medwaro budo. Na bolgam juu imesikana. Kuri winjo. Atwa konyo. Konya baba na. Sekonyo ji mang'eny. In fact you are not the first person. Ang'eyo budo be ang'eyo maber ahinya. Nitie japolo ka. Ne dubutwa kama wadake. Ma iluonge ni ng'awa. Nitie japolo. Iluongo ni ng'awa. Jopolo gi sana siwinjo mang'eny. Hapana ng'atcha. En ng'ama limoni ji. We penjo jinge mang'eny malich kamano. Idwa na ulwinye iyi. Jirani bo wi, kuri wi. Ule maber. Ng'acha ng'ama thiedho. Mako thiedho na to tiriga duoga. Jensani ko wacho kata niya. Ayubu, lokri ondiek. Nyang'awu.
Matanga moktugo. An marwa chundiek do kiketa go. Mano sample, mana mi sample. Mano sample. Matich buti. Kuret materi. Nenu gi matino. Biro or ka kira chin siwaya no ni ga yaga. Kuro menan gini ni sani wat bad biro no. Ai kora. Wadi sani biro or ka kai yuar so danger. Ai kora o ka wuon ya ai kora. Kata mana sa. Wadi ka. Mata. My way. Eh, na titi yudo. Yes. Iwi mata. Abdu kamu nange. Yes. Wajana nyamara ingeni ni pida wat ka mirita. Kata bero ni seche moko wachwanyore kamano matin tin. An joma chuo be nyaka chwanyre ke mine gi yudi ke bano. De junyo chida ya. Nyaka wacha. Sudah neka. De junyo chida. Sani ngani osipa ni date ya kamoro. Waduogo. Mano dikan. Dawo kodi ti chudo na manaumi yawan. Weri gi weche mang'eny mara kata ka bed ni na chwany ineno. Joma chuo akwa ng'uono nyamara. Iwinjo. Akwa ng'uono. Kata bed ni na chwany di achwany. Akwa ng'o? To koro kinyi masani ni udikan. Adwa ginene. Adwa dhi usiepa ni tera kamoro ka. Koka waduogi. Utera kamoro kama be okadwa kata na kawo lepa maler go na luako. Kabaro taya dhi e puodho ka kuno ta dhi e puodho donge ni malawa mar puodho ka kuno ta dhi e puodho nyamara okichwada gino kanyo ne chungi ritako kanyo matin Sawa ritio ko madam ritako kanyo abdu dugo ngeyo ritako kanyo matin sawa biane nyamara ya kama na gele to kura adugo What do you mean? Cuma tera kanyo mera. Biwa tingan. Ni nitie weche moko nego bene wacho ka dhako winjo. Mano itati. Awinji baba. Umolo inja uditaga. Ya audio siko bona simu. Kuetiegi koka mana maigo. Oh, Pangko tu sinta kabarangan tongkon bangko katayo. Fangka, tongkisa, pangta, kunyiri kendi. Kuere. Mia uru joma kelo not, pesa Moi, pesa Kenyatta, pesa uru aduaro. Kuere. Enango madango numi asling elofu. Gimi abije katin, mi abije matin. Mi abije matin talofu bed moduro. Pes Moi, pes Kenyatta, mago no de elofu. Mago pes Moi elofu, pes Kenyatta. Mi auru pesa. Oh. Mago chingli ngane gi ket na uru kando chingli mag kibaki gi ket na uru kando kocha mi ya uru pes Moi kuere kuye baba kuere ma kunyirike ndi sadaka kaka sadaka baba kai munya kete pesa chingli mag taslim Kenya shillings mag 40 mag kibaki go ket na gi uru ka baba. Mangina nebukele ka not katin kuere miauru katin to siling alfaboru mago elufu mia bije kikwi wilgo Nebu Masitiru jadi. Ineno kama yengo ni. Yes. Bago ganda masitiru. Chunya chanjo le makadenga ni konya ne wach ni die chunya chanjo. Big moose. Na dukuru ke yuwa kama dukuru elite na marata. Elite na ke yuwa kama chunya machado dukuru. Big moose. Ibeni jo banyalo golo na gima chanda ni. Na sekundi ni kiki big moose.
Ngano tingo kidwaro twins ko sidwaro ne iluongo gena ngumthiro bunyola tek dichia. Dabureka. Ero, kidwaro dabureka. Kidwaro ri. Uka pesa di. Ha? Bo, genjole umaka pesa. Dong mato koro rore kakaro wat. Ke yudo ko chiu gi ro mar Daniel ro ma beche ni pi. Ni chiu ma beche ni pi. Bano ro Daniel. Ro Daniel. To ki yudo ko chiu gi mar Mikael. Angi wuori. Lakini odhi konyi kikibet gi wasi. Odhi konyi gi matin. Amangena. Togi kikmoki. Peta ya. No kidonji ya watu wambe wadwa ni mondo wadonji ya mai itudo manadhogi ngiyo wakati wambe wadwa ni wadonji ditimu ni nade hao kidonji mondo wadonji pongo ni line Amangena nebukele donyi wote Amangena nebukele nebu ay ngamunyisi ni otkai donje gi mondo ngamukoni ni donj gotka Bingeni maot moluor idonjo ka gimondo nade flota ok bigot kaka ingi subsuta mano ber malito kibiro gi ilonyo mondo e dot oko kucho inyalo miyo jugi di makonyo tami to wachane mokuongo tirmo abiro ka wache jaoda ni gitabu otwaro kabisa ai wai kongili mondi mango mani butini Mano gima ni buti no inene. Ket ka sadaka mokuongo. Awinjo ka ingisite madongo e odi. Ket ka sadaka mokuongo. An sadaka ni okimia, pesa iketo ka mago pesa wegi. Ami dollars. Dollaru. Kikimia pesa lweta ket pesa kanyo. Bas, koro wachane sida ma ingo mama. Jaoda tuaro kabisa. Apenj ling mondi mi wuoni be isegolo kunyri kendi. Agolo. Mano sadaka, be isegolo kunyri kendi. Inanyalo mi gimora mora ma Nyasaye omiya. Adwa na konye ket kanyo ket koni ket kae we modi kik pesa no were ket gi kanyo. Mano kunyri kendi. Gewe kikimule kanyo mano kunyri kendi. Adwa na konyi mama. Kibrit minano ni. Ma kibrit mondik ni kifaru. Iwinja? Kifaru kubwa. Ken kifaru. En kifaru kubwa. Koro kibrit ni ami lipe adek. Iwinja? Awinji. Churi uduogo ot sadi. Uduogo chon gimoro kar sa bich kanyo. Asekonyi kibrit adek inena. Aneni. Kawuono ka piny olil. Ineno matin ni maki giluti kora cham kiki ma giluti kora chich. Kibrit matin no imoko go taya. Sama chuori odonje iyo. Tiwinja? Awinji. Kanindo kwanye. Inego taya kanindo kwanye ticha kimoko gi ma. Iwinja? Awinji. Bas. Ka piny oru imondo chiew. Ichaki moko gi kibrit ni. Mano iluongo ni kifaru kubwa. Koro mama sama kore bini. Kem ami kibrit miluongo ni kifaru kubwa. Kifaru kubwa. Babu. Mangina nebukele tai Jacobo labakanta gloria shunki tayo tonko paya. Kota more. Idi abila mar jirandi. Dongi jirandi miluongo ni Opondo. In jirando Opondo. Opondo manigi diek mang'eny ni donge. Idi abila kiluro. Iwinjo? Awinjo. Ikaw cheth diel. Mano ng'eni podo tuwaro. Iwe kanyo ko tuwaro kanyo nindo ka dhiang' donge. Dikaw cheth diel. Diel manyoro konyore dakika dek mokalo. Diel ma pielo ng'any iwinja. Awinji. Biso e dhoge samo tuwaro no. So e dhoge moja kwa moja. Bas. Koro mondi ne ane ko chako tuwaro.
Mama wogi ngei de kata gimbele ni kise wuok oko to kiki lok ngei. Ingi mbele tai Jacobo amangina nebukele sonkita shonti amangina kanja do nyang'anya nyako maika ne mokwongo ne nyako nyochi mako itgi ng'ama mokwongo jaodi manada neno ka kwere otamore ni jaodi no kimako go aneni ka miyo mawange somore ahinya nyochi mako itgi ng'ama mokwongo mama ga gijara to wuok icho wuok nade ich nyalo wuok nade icho wuok nade icho wuok kete mango onge we mulo yi okai kanyo dongino migolo yi icho wuok nade wuok nade mano seche go ne in kan sama i wuok no iyo wuok to me to poko wuok nyako be witi yo bale be ineno gima ni buti kan idwani kunyaneno ka ingi site madongo gi matino ka ukasa ket ka sadaka pesa ni ano kadwa mokwongo iwinja pesa ni ano kadwa to kibiro go kama ang'o madang muna kao iketo kanyo kamanto dapenji ino iwinje gi bathe koni gi koni donga dongi winje gi bathe koni ticha ki winje gi bathe koni donge oh bas mano kunyri ne ma gir kunyri kendi be iseketo gimoro kamar kunyri kendi oh bas kora dwa konyi ma kunyri kendi koro iyo wuok donge adwa mi yath madhi konyi to gilemo be adwa lemoni iwinja maber awinji koro kichopo churi ni kanye onge sani odhi kibarua kibarua odhi kibarua mano makeup miwire dhogi no ma makeup adieri aneno ko loso dendi nyako iloso dendi makata inyo wuok dada ai ma makeup nyaka marateng ni makeup ai awinjo ka en makeup adieri koro kaka dwa konyi nyako iwinja churi nindo saidi donge ka churi nindo mokwongo we adwani bika sao chiko ni timi sango moro moninga tim ni aneno ka gino makeup adieri makata ino be ino wanyal nitie kako ninga tim ne misango iwinja maber kor adwani duoka sao chiko otieno makawuono iwinja ka pinyo lil tedne churi milosne kila kitu everything ma ubed konjostos mako dhi nindo itim kila kitu to kik poni igine uri iwinja ibi moja kwa moja nyaka kasa ochiku tino kikal to kochopo kinyi to ino wachni watieko iwinjo wachno nyako awinjo to kopo no penya na tim kamano itim nango gocho nki kwa tim kamano iwuondori ni tuo iwinjo oking'e kaka joma moni donge in gi gine momuke to konja donge iwinja maber again gino donge iwinja ket gino tibika tim ni misango monda konyi aneno kapodi nyako mathin mapod tiyo gi makeup iwacho ni ma makeup ma makeup adieri ay ma makeup ba sin kora se konyi ma misango ni oseromo makeup ni ma makeup in koro di ang sao chiko iduogi ori winjo wa mai koro wasedonjo kata tie dongile nuka jiko seti mosetieko koro in a next patient koro an madonjo ko dadwa tude ko ini dinyise do ya an matinyise gudo mera pani ne gima nyisi cha dinyise ne awoke pacho donge pipi mo ne baler don pipi me gudo mera mano ma madongo no donji amangina ne bukele tai fronta karabata bara amangina ne bukele omene mokwongo ino me ango mi chodo chiwadwe omene waringo ha ango miringo ango mo mi chodo chiwadwe ango mo mi chodo chiwadwe ango mi chodo chinyeni ango mi chodo chinyeni ango waji ango ne omera akelu dijangiew ya akelu dijangiew vitimuri ko jangio manade customer manade tichodo chiwadu wabiro mondi lemo andanu akelu jatuya wa mene omera ayubu dongi ai
Omeine Ayub. An Ayub. Ai. Lon wache gol. Ka ok donje gi sandak. An Ayub. In Ayub mane? An Ayub. Omane. Ai, jo kwere manga chuth. An Ayub. Merine chuth. Ango mi chodo che Ayub. Ano katimo kamano japolo. Ne mokwongo ne in mokwongo mango. Kani nono ket gimoro ka mokwongo monda konyi. Ngwenga ja. Ka pesi ket ka. An pesa ni okimia mokwongo, ha? Iwinja. Ka kibire an okimia pesa. Pesa ni okadwa. Pesa. Ana kilu jatu. Iwe mongi na reka mati chodo mena chiwadu. Ket kanyo moda akonyi. Mano bel kodi. Wewe. Omera, ibiro kama ndakonyi donge amangina nebukele sanga tanka so. Pampa rontito. Ano kabiro modi konya, ne Omera. We adwe tera ngwecha be wa wachidi. Okateri ngwech amangina nebukele wachane Omera. Akelo nyene manigi sida. En gi sida. Mokwongo in ne Omera aneno kagima ingi malaria moro masiko goi mangeny ma dogi bam donge. Sani asechango. Iwinjo. Oh mana riambo. Amangina nebukele tanka neto mokwongo in Omera ne be isechulo kunyri kendi. Kunyri kendi dong wachule kanisa. In kanisa mane ma kanisa. Kineno kitamba makwar ni ma kanisa. Kibiro ka igolo kunyri kendi. Dong kanyo donge ika. Mano sadaka. Ika unusi netu nusodo mane kibiro kunyri kendi. Mano sadaka. Gol kunyri kendi monda konya neno ka ingi site madongo tonde otwei amangina nebukele saka to ko site ang ni we ato kwang ni kony mana nyien an site na bro duwo konye koro obedika koni bedo piny chumalo amangina nebukele tonko samba ngiri konye japo papa ai ango momiyo msoma ni liel manus to na moko gita hawaji pindi kimatimi kabisa kikiria mine ngani tikoni people straight away anyise gibatema straight away anyise ngako manyanyise kono niya amangina nebukele mero uruka sa angi jomoko maniga konya adwa konya jomoko be ne Omera angomo mi msoma ni liel nus to na keto gimaro msoma ni liel pio Omera Ayubu iwacho nango iwacho nango aneno ka wangi morore ka wang kulumbete ilayo kolegi batimi Ayubu ilayo kolegi ai amangina nebukele tanko ronko kolegi matimi mango kolegi matimi kone na haya bado ya ai nyathina ninga kon malik kabisa Ayubu ai Mera chungi bed ka webedelo kao kibede bede kanyo nemo malawi chadilayo ayo ini chuma nemo kongo ket kunyiri kendi kabisa ketu kunyiri kendi bede gimori gimano bise ketu kunyiri kendi biro ka gisite madonga neno ka tondo tuei inyaka pod tin mali kik poni mi pesa kete tiang moko ichi amngani bukele kete wiye kanyo to ibe nyagi ma change ni ai tai Jacobo tai wrestling plare ikine mia boro gito change akikelo pesa tidwa konyidwa na konyikosi dwa change adwa ni konya adwa mene adwa ni winja ina konyikosi dwa change adwa konyikosi dwa change adwa ko amangina nebukele ta konyi sidwaro change akonyi ko sidwaro change angiwa sidanu ni sachi iwa nade debolo isi marana uondi ayo anida maji na ziati ingine mane angisi maraji tojo ingine mane amangina nebukele angomi city wati pio emabuni jama pimane bolo lisasi obetango lisasi tai umebundera unde ongeli sasi nango koso dipkani ndo mamano nyani lisasi woke pacho angomo goli pachi nyapo inkama
Ang'o mi wuok pacho golo mondangi ang'o mi wuok e pacho Ibaru ya golo. Awuok pacho. Wuok pacho. Sani kone. Nyak ne nyuola. Po bunda da moch. Po ki police go bunde. Ka ywana trigger. To ka uni moje. To machlal. Indi duonga neno ka tonde otwe ko tonde otwe wai wakai ai hilo na kaka yusi wa hilo yuwa got kako si wa Iwinga bibi adwa konyo anoka unadongo do amangi na buke soton ko rapa ta Iwinga dondo inji Sikna nyulu Abeti nyoko di matine mani baga lenga uwe Aya Ami polo Achu polo Matimo re Usiye punyo kwa endo Kako babe si wali jo wadu baki nyinyo